Kwa kanyo koro ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka endi ochiwo siem mager ne apisas mochung' ne omenda e migepe mopogore opogore e pacho ka ewi tiyo arietha gi omenda ma ibiro ket tenge ne kedo kod El Nino. Kaka Judith Omondi lero e oboke ma EACC ochiwo, gilero ni gisewinjo maling'ling ni moko kuom jotelo chano dhi ataro mar chik e tiyo kod omenda mag kedo kod El Nino. Mtaro mag chuodho kod taka. Tich ne ochakore okinyi e kaunti ma Nairobi. Tich mar luoko mitaro motelo ne koth maduong' mar El Nino. Tich makama tiyore kuonde dak 17 e kaunti ma Nairobi, kama oting'o Mathare, Kibera, Waruku kaachiel kod Mukuru. Kaluwore kod apisa ma ochung' ne kedo kod midhiero e kaunti ni, gisetimo atamalo 70 mar tijni. The rains are coming. We are working very closely together with the meteorological department and the other government agencies. We shall be able to issue early warning messages and also try and evacuate the public to safer grounds. And the feedback that we have so far is that we're at least 60-70% done in terms of identifying, and making interventions in most of the hotspots. Counties ne okoni gigeto yudo maromo bilion 15 e kedo kod El Nino. Kata kamano, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC elipodgi ne ji duto mabiro chung' ne omenda gi, okoni gisewinjo maling'ling ni moko kuom apisa mag piny owacho chano tiyo kod omenda gi e yo ma ok ni kare. Duol ne oboke gi ochiwo siem ne jotij piny owacho mabiro chung' ne omenda no. Gilero ni apisa ma ochung' ne omenda e migepe ma opogore opogore biro ka oting' kendo duoko penjo poni omenda go okotigo e yo makare. En gima wang'eyo waseneno kinde mathoth. Omiyo ok warito mondo otimre kwa wuo. Wawacho ni mani gima timrega, wagolo onyo ni kaponi gima kamano timre, to jogo man kod mpango makamano to ng'eni wan kodgi. Counties ma opogore opogore kaka Nairobi, Kisumu kod mamoko osechako timo ikruoge motelo ne koth mar El Nino